kako nego wagol paro makamano e pachwa mar mondo mi wachung motegno mondo kiko chope okang makori nego joma mine ngato ochako odiochieng mokwongo seche moko padi tiwacho ni pada mana matin pod ohera koro podi vumilia to e kinde mi vumilia ka e makoro chopo okang makori ka ngimani to kose negi to mari rumo manage kanyo. Tabitha ni Joyce yo penjo maber ahinya iwacho ni ngato ko padi dichiel to apatno loso yone apata 1,000 mabiro mbele to kotieko to en mana nek nikech ng'ama nyalo kawo lwete bigoyi mano ok ng'ama oheri. Ng'ama oheri en ng'ama protecti. Wan kaka ne wasewacho cha ng'ama miyo nyaka bed ng'ama bedo protected. To dichuo tije maduong' e ot kata cha en protecting the family. To nyako chak mana gi protection mar min nyithinde kata mar jaode. Koro seche ma ene mokawo lwete oketo kuomi cha mano ok hera. Ng'ama oheri ok nyal goyi. Ng'ama oheri gadiera Joyce ok nyal goyi mong'eni ogoyo tidhi winjo malit e dendi. Mano da. Nikech kaponi ugwenyore ot kata cha nitiere yore mopogore mag suluhisha weche mag dak mok nyal kosekana. To goch midwago go ng'ama miyo bende ok en dichuo wadu onge teko ma in godo. Mano ok en era. Koro seche ma ogoyi mokwongo cha taparo ni onego ka ng'ama miyo ing'eni mano first red flag to kendo obiro goyi mowuok e goch mar patno to dhi e agwecho to en koro igoyi nyaka koro gimsip to mana kamano to koro ing'eni obedo gi confidence mang'eny koro nyaka ta dei bonegi. To mane gik mokwadwa emomiyo watemo jiwo joma chuo mawadago e kod miere ni kuyie to koro kawauru ka responsibility maru. Security wachakre kodu. Seche manyi dichwado ga jaodi od kacha to nyathini madichuo neno. En oneno ni mana example maber monego bende otero ko kacha. Koro kodhi oyudo ng'ama miyo moro kacha bendo goyo nikech dana kucho mana example ma wuon gi oneno kachiwo. Emomiyo wacho ni kata kikweri kata ka un gi wach moro gi jaodi od kacha to ka nyithindo neno to kata gorwok no boko nego bede ni chuo. Kora paro ni mano wach ma wan nego wach kotegno ni ero ng'ato ken go ng'ato nikech kani yude kani sere bikete on bobero jaodi ok ni goye dino ko biro dak kok kamano. Koro marariyo paro ni Joyce wach maduong' monego watim mar geng'o gorwok mare kon miere mantiere ute en ni koro kata nek matimre kor gwenge en ni ng'ato ka ng'ato nyaka kaw nafas mare biti tije. Police ma wan godo kor gwenge ng'eny gi ok titije gi kor onego kor sani gi wuogoko to gi kaw jonjore gi kendo gi gol gi posetwe gi ni jogo chiwo bond. Ere gi momiyo ng'ato nyalo neko timiyo bond to nego ng'ama miyo kod wuogo once a killer will always be a killer. Because he has not gone through any rehabilitation or denying a right to living. To one Tony kosetere ni familia mare choko pesa tiduoke kor gweng. Tony ngato to tho. Mago gik mokwadwa winjo. Aparo ni sirkal kaka sewacho cha. Ochopo sake no dakika okwadwa sirkal man gi ninja solutions wakela kendo gibene ni giwuoyo kaka wabede wawuoyo ni jio negi ni mine inego. Onego beni sirkal nigi policies nigi steps mar geng'o nek mar mine Kenya kaendi. Mae onego be treated as a national crisis. This is a national crisis. Ng'ama miyo konego be ni dak ka chiech gi ngimane ni okie ni kawuono kowuok be adhi duogo. Aparo ni insecurity especially kor gwenge wa makaluo ka siaya kaka wuoye kuma bete ka gem kaendi mokwongo security warach kabisa. Masani ki wuotho tiwacho mana ni 12 konego bed ni yuda oko kata jo apiko luor. Kor temo wacho ni ya we mondo community policing bende obedie we wakauru koro security wa elwetwa kaka jopiny kendo kwang'eyo ni nitiere jok modak kod